dhi kedo lweny. Lweny mar baba ji abo kusuki kago. Kawuono dani wagoye mbaka mar siasa ma Siaya. Josia utie! Josia uchiek! Josia uil! Kani chama mane mata siasa Siaya kani? Raila yuko ndani, Anyang' yuko ndani. Chama ni moja, chama hiyo, chama ya machungwa. Chama ni moja, chama ni moja, chama hiyo, chama ya machungwa. Gadier ni chama mar ODM ma mata Siaya gadier. ODM. Sema. ODM. Kendo. ODM. Adier? Because ODM is the most popular party in the Republic of Kenya. Pamure wachno. To governor wamiyo nga? Joromo watero gombo dhi bedo governor ma Siaya. Josia wiye ni wamiyo gombo governor. Oduogo gorengo odia mayanga. Oyombe majayo michuwa mochaye. Ajiru dhi yombo unya sa achiel gi gombo sa achiel gi dakika 15 ilande. Orengo ni to nga? Orengo nowachonwa ni an Orengo ji muonya mayanga. Nyawawa jachien marach makokale gweng'i to kini. Adier? Dongo wacho ke. Kosoko wach. Ni an jachien marach makokale gweng'i to kini. Ere ng'amo luor sana Siaya County ka. Ila kodinga mang'ato bro pingo ka. Sami pinge no kwani jomonori atiende. Wachine diuru kendo. No yene mipinga mole tinga to ji kwana di madware Raila ber. Raila ji onori atiende. Baba wacha kuom governor ma Siaya. Kyrie and James Agre Orengo. To wang'ni ka baba osemiyo ng'ato momako bad ng'ato to udwa tamoru adier. Ka ng'ato wuondi ni siemo ni ng'ato to yiero iling digni abich, kuchi ohinyo gweng'u koso kohinyo. Wan kaka jo-Siaya wan ODM ema watero. Ng'ama ndogi makata yiere kodi e chama. What are you saying? Aisha Jumwa magore gi Raila ni oyiere gi chama mane. Donge ODM. What are you saying? Ababu na mama no yiero gi chama mwamiyo nyaka secretary general. Kole ka go Raila ma yuwa elu. What is he saying? Joma chando Uhuru sani gi dongo yier gi Jubilee achiel. Oso jogo yier ga kure. Donge jogi jo Jubilee. What are you saying? What are you saying? What is he saying? Ang'o miyo mone mowuoyo kuom gi sana? Mon otimo unade? Adwa na kwanu, akwa koso kikakwa. Orengo ka ng'igonyo jogi nikech pesa ni to lich. Mar mine tingi malo matin mine gi 500. Bakore pino nogo doko obambo chiek ne tek. Ng'ama obambo kiketo gi bute konchiel chiek osok chiek. Kiketo gi bute konchiel chiek osok chiek. Kitere taro gi miye ma chiek osok chiek. Tungo ni dako manyala. Dako ng'at malich, dako machur gi chuore kata kilo 60 to ok omi wieko. Min ng'ate mong'e wuon ng'ato kong'e wuon ng'ato. Sama wabede ni nyalo bedo ni in ka to samoro churi to long lilo pikipiki oserego masin motieko. Awach koso kipawach. Haleluya. Imitimo ene manyo yuri moro mapure takre ni udinge. Kae kangi kutieno kiseri uri kode to kae to kangi kutieno to kore nindo mna tu kocha korkoro tiweyo nindo dot kamidhi golayo ikalo diriyo kendo ikalo dide kae to nyathi chalo yike Yesu paki yeni bende in mana chingano bende okidog dalau Yesu paki